goyo siasa mar temo kweliet mar siasa mochwako sirikande. Maendi banka nyocha aput mar ji abich ne gichuogo en kod jatend ODM Raila Odinga mar ng'iya nena ni to ibiro kete tim gik moko maromo 10 e winjruok mar ODM gi UDA e machalo nade. Kanyakla kod kete tim report mar NADCO. Iye kanyo bende nyocha ogwel ngire Makao Mutua mondo chuo kom aput moro mabiro ng'iyo kaka sirikal biro chako chudo ne jowa ma obila osehinyo kendo osando kaloro kod weche mag ng'anyo. Kaachiel kod bende bura mano bede kind jatend piny Kenya gi Youth State House Nairobi ma jatend piny Kenya nosingo pesa ma kore lach ne obiro tiyo go mana kamano romo kanyo sadek en kinde ma winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Kata kamano wadhi duka daka achiel kende eka winjo weche manyien. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Sani koro math mar Predator mi ber makende wadendo kacha ni twende Stamford tinde niya gimako rekod Chelsea Football Club mondo mi idhi achiel kachiel nyake piny London idhi ne tugo makende. Kopogore kod mano inyalo yudo apiko odiechieng' kodiechieng', airtime odiechieng' kodiechieng'. Ere gimitimo mondo mi ibed jaloch yudi ber makende mikelo ni kod Predator. Dhi e duka mantiere machiegni kodi nyiew math mar Predator ibo yudo mawiye rachar. Ng'i gimondike bwo wiye marachar no kato iore namba mar 294 aboro ang'wen. Chikiti en Predator mawiye rachar katiore namba mar 294 ang'wen. Predator e math makende mosiro tuke mag Chelsea Football Club. Neler mathoth watudre wang'o nyango wuok tich nyaka tich abich mane nyakalondo mari mar Ramogi. Morid poka nena muer kod nyar town kaka situn mari *812*784#. Morid poka nena muer kod nyar town kaka situn mari *812*784#. Omera, gol wuoche mondo bikoni bwana. Ato un, en ang'o machando kanyo? Afwandi, okwalwa. To gin ang'o ma gikwalo? Be ok gikwalo kata gik mang'eny. Gikwalo mana TV kod decoder. Gi computer ariyo kod laptop adek kende. Gi microwave kod simbe 6. Medila mar Goldie kod tere mar Diamond. Kod fridge. Salala. Okwalo gigo teto pod utegno mana kama. Ang'o momiyo ok obwok? Nitie kitoko moro mar bengi mamiyo ibedo gi kwe e chunyi nikech ing'eyo ni ibiro bedo makare. Mano Coop Assurance ne in. Mtoka bende. Kata kamano wan kod Coop Bank Assurance. Wan kare. Yudo kuma ber mana gi Coop Bank Assurance. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Matuch ka kod kacha wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa kokelne gi Coop Bank Assurance Intermediary. Oyaore nyakwar Mogajwang kendo machiegni obila e sub-county Marongo timo nonro e wi tho mar jago moro ma hike ni ediere ma ringrene ne oyudi e lori moro ma ojwang' e boma Marongo odhiambo manyoro. Ka ringre mar jago no pok oyangi malong'o nyo oyudi gi moko kuom jogweng' makono manyo ochich bang' winjo ka tik moro marach ne wuok e lori no ma bende ne ojwang' e bath ndara kanyo ka ochako tarik 8 mar dweni. Jodak makono moko bende ne owacho ni lori no ne ojwang' kanyo gi chwo moko ariyo. Bende ne onyisogi ni gibiro duogo mo lori no tarik 9 mane en kinyne mondo mi gidhi nyime kod wuodhgi. Kata kamano ne ok giduogo ma gikawo lochi kaka ne giwacho no magi mane jogweng' nyoduogo yudo nyoro nyen na ringre mar jago moro ma bende nyosechako top. Sasa wakanieleza tumekuachia gari tutarudi kesho asubuhi. Asubuhi ya jana naye ikagutuka ikaenda tu hivyo hivyo, sikuwaona Jumamosi. Ikawa jioni ikakesha hadi wa leo. Mwendo saa 6 usiku nikiwa natembea
nasikia vundo. Mimi ndo nistuka na mimi sikujua kuna mtu kule ndani. Sasa wenye walikuja kuweka kazi yao wanasema kuna uvundo hapa hivi ndani, kuna uvundo. Ili nibidi niende kituoni cha polisi Rongo Kamagambo nikaripoti, ndio naona wamekuja wakarimu. Komanda Marobila Marongo Sub-County Salim Fundi ne oyango wach ne kaolero ni ringre mar jago no poko yangi malongo ne osechako tope kino bere jogweng ne oyude kama wach ringre no ne okamo chuo tere kar kano ringre ma jomotho mondo mi koro timne ber se wede nonro pod dhi nyime. Kata kamano ne okwayo oganda jo Kenya ma ng'ata manyalo bedo kod report moro amora manyalo konya obila timo nonro kotenore kod tho kata nek mar jago no mondo mi oyie ochiw report makamano ne apisa mag obila. Weche moko en ni oganda jo Kenya bende ne olalo ngimagi gi mwandugi e tulo ma tok yiero ma kind higa 2017 nyaka 2022 ojiw mondo mi koro chiw nonro megi mondo mi sirikal ochulgi. Seneta ma kaunti ma Kisumu Tom Ojenda nyogo lendo makamano ka oluwore kod winjruok e kind jatend piny William Ruto gi jatend duond siasa mar ODM Raila Odinga. Sirikal koro tilo mokwongo biro chako chulo ji makamago. Joja Molo gi ler mathoth wach ni koke kaunti ma Siaya. Nyaka ne nyithiwa tho e godruok manotimore 2017 yiero mokalo 2 ne pok ochulgi. To sani sirikal nong'ado ni idhi chul nyithindo kata joma ichowita ngimagi gi joma ne biashara margi kata wendegi okethore. Koro daher kwayo joma nikani gouru kwan gik mane uluz kata mane okethore uter ke sani sirikal chulo. Gen Z mane goko can therefore find some place to get compensation. Those who lost their lives, those who lost dear ones will be compensated, including those who lost businesses. Mano seneta ma Kisumu Gireto Mojenda ma ochiwo kwayono ka ofulo ni ofise osechako konyo jogo manowito ngimagi to kod mwandu e kinde tulo matok yiero go mondo mi oyud chudo. Senate office ma Kisumu wanoya office wa compile kata waloso list mar joma ne gigi okethore te. We will compile a list of those who have claims since 2017 and submit to government for compensation, because the agreement between Raila Amolo Odinga and William Ruto is delivering for the first time. Ngirejenda no wacho wechegi kinde manotelo e chenro mar Solomenda mar siro riwruoge mag mond liete mama binjo e kar chung od bura ma Bondo ka jaod bura machon ma Kisumu Central Fred Ouda to nofulo mana ni koluwore gi kit kweto kod dongruok masani gisechako neno e pacho kae ok gibi wuok e piny owacho mar broad based. Ka ng'ato nohero wa Saidi dine gigonwa kura 2022 donge kamano ok nyal bukri ni wan pile kwa chung tigori kodwa. Kaskoro sani kwa makre gi William Ruto ti bukru ni koro wawere gi William ni koro dhi miyo wakom milion majo chien koso kumiliambo Jokanyala mwane broad-based government. Tek ni Raila gi Ruto nyiero kaka nyiero cha. Tek ni gichamo mandas together. Nyasa chieli Ruto mwamoya. Ruto nga maber saidi. To kochwanyo baba. Hawawe gi kanyo. Gisani, William emwadhigo. Mwane broad-based ongeloko. Nyasi no bende noyuorie gi jachung' mar jagoro mongirore migao mar arita pacho kae Dr. Raymond Omolo, Charles Osako, to kod jasiasa Zack Masiro, maduto nosingo ikruok magin godo mar siro dongruok wa Keini to kod mond liete. Gimokela ka maduong' en wach mond lietege. Makawuono biro timo ne mana chakruok maru. Wabiro miyo wa special date modhi bire gi team wacha. Agenda PS maduong' en wach school, mar ariyo en wach kanisa, mar adek en konyo nyithindo matindo mok nyal ma janyuolgi samono weyo ka pod tindo. Ang'e ni joma mine gi chandorega. Jogi tero nyithindo e skul, moko goyo maka, moko tong'o mana yiene ka tero e skul, chandruok nitie. To kuom mano wawacho ni ani riwruok marwa yang'owa e teko marwa. Ne redio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Weche moko nyakwara Mugajwang' en ni Gavana ma kaunti wa Migori Dr. Ochila Yako onyiso gande kaunti no mondo mi koro sir jotelo mano yier mondo mi okonygi e chopo singo mane giketo e kinde kisera mag ombulu. Ne bendo wacho jotelo mano yier ni giting' moko bendo podhi kod katiba mathurka madwaro nitie mondo mi koro sirgi gi jogo mano yierogi mondo mi gichop gigo ma katiba dwaro mondo mi gitim. Ne bendo wacho ni jotelo ma bende ne oyier e kaunti wa Migori tiyo kanyakla mar chwalo chenro mag dongruok ne oganda e gwenge makono makoro jodak makono nyaka migi mana thuolo ma bende dwarore mondo mi gitiek tijegi
motelo ne yiero ma higa 2027. Ne owacho ni tiyo tich achiel e kind jotelo mantiere kaunti ma Migori osekelo ber mathoth ne jodak e gwenge makono. Ang'eyo ni siasa ji pieme kendo ji pogore kendo udhi piem ma jomoko unyalo weyo jomoko unyalo nuoyo donge kamano to seche muneno uyiero watiuru kodwa kanyakla emomiyo an kaka gavana maru kanitiere wuoth midhi maj gimoro e State House wago dwar koa Rongo kanyaka Ntimaru kocha jotelo te nitiere dwar achiel ne wasego dwarno ma wawuoyo gi president ma Kenya ma gik mobro timo ka gin honni e Rongo ka wabro bedo gi modern market mar 350 million e Rongo ka wan gi chiro ESP market kosir maduong' ahinya. Ka moko kuom jotelo ma isumo paro kuom gi kaunti ma Migori onyiso duol ma ochung' ne kedo kod weche mag mibadhi EACC e pacho ka mondo mi koro ka oyiro donjre wach mar kedo gi weche mag mibadhi ma sani koro dwa timo newa e piny Kenya. Ka ne otelne coordination Abur bende ne owacho ni lipot ma yande ne ogol ma bende ne oyango kaka mibadhi otiap e sectors mopogore opogore e pacho ka onego bed ni koro bedo lipodno ma yawo ich duol mar EACC. Abur ne owacho ni duol no nyaka koro ket teko mathoth e kedo kod weche mag mibadhi e kaunti kaachiel kod sirikal mamalo kama bende ne omedo ni jok ma oyudi ka chin mibadhi mien onego bed ni mako ma chwe tere doho. Ne owacho ni nyaka bed ni piny Kenya oselalo omenda mathoth kokalo e weche mag mibadhi ma koro duol mar EACC gi bede migepe moko mag sirikal manono weche mag mibadhi nyaka donjre e wachno kendo koro gikeda aduwa atenga kod weche mag mibadhi ma sani koro dwa jimbore mokalo e piny Kenya. There is need to wage war on corruption in Kenya following the recent research. Experts say that the economy of this nation at the moment should be compared to that of Singapore if there could have been no cases of corruption because the two countries attained their independence almost at the same period of time. I urge the Ethics and Anti-Corruption Commission to do thorough investigation and use its sharp teeth to bite. Wachneno ne osilwedo kod Peter Kirowa mabende ne owacho dwaro nitie mondo mi koro ne ka jogo ma yud gi mibadhi omaki mochuo tere nyimo delo buche. Akwayo sirikal ni oyie oket maino duto e kedo aduwa atenga gi mibadhi kendo joma chilo mar mibadhi omieno oting' musalap gi kendgi giwegi. Matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo nyakwara mogi en ni miyo moro machiliel ma ja higni 39 bende osebedo ka odak e ot ma omuon kata ma obaw mana kore gi jwala. En kaachiel kod nyithindo 4 e gweng' Manduta mayudore kar chung' od bura ma Homa Bay Town koro oyudo thuolo mar buonjo bang' kane oyudo ot manyien kokalo e bwo chenro ma bende osir kod chenro mar siro mond liete ma itayo gi apis jagoro mongirore bar migawo mar weche mag arita Dr. Raymond Omolo. Jafwambo mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich gi ler mathoth e wachni. Kendo mar gedo ne moliete modak e ute maricho ne jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne ochako e kauntis ma Kaluo mar reso mond liete kendo sani odhi nyime kod chenro makamano e kauntis mopogore e pacho ka. E gweng' Manduta e kar chud bura ma Homa Bay Town Joliet Ouko jahigni 39 mawuok e riwruok mar mond liete ma ong'ere ni Bamgot Widows ne oyudo fungruok maduong' bang' kane ogerne ot manyien ma koro biro dak kod nyithinde 6 ka koro wuok e ot ma koro obak gi jwala ma osebedo kod jote. Peter Liso Gendo en achiel kuom jotelo e chenro no. Achopo e gweng' moro kan Nduta waromo gi grup miluongo ni Bamgot Widows. Nitiere miyo moro achiel ma Juliet ma nyichie okoso ot kendo nigi ot marach kabisa. An kane wach nochopo ne jatendwa Victor noshare gi PS Raymond Omolo. Raymond Omolo nowacho ni mondo ogerne ot. Koro wan nasebedo ka moslimi for wigni kancha oversee wach odni kaka igere. Gisani ncho wasegero ot ma ot orumo, ot ketne furnitures te madwarore e ot, tekne gimoro amora e ot kanyo. Koro at least Mama Juliet gi nyithinde 6 mantiego koro gintie gi kama ber mabet ginyalo betie. Ogendo ne okoni thoth mond liete neno matek e mire kuonde ma giwuoke ahinya to motenore kod weche mag lope ka okoni mopore kod gedo mag timo ne mond liete bende gikonyo neno ni mond liete mane kod pek e weche mag lope ome konyruok mowinjore. Nitie widows mang'eny kabisa madwaro ni mondo orom kodgi. Issues mag raise ga en kaka mond liete don sama chuore osetho to yudo ka nyuola mano dakeno kata nyuola gi mano yudo manyien no yudo ka koro dwa mailo dwa riembe dala to issues gi waseyudo gi mang'eny kabisa ando ng'eny Kaluo koni kabisa
ma mano ok bed maber kabisa. Okang' mwasekawo e yorno en ni wasebedo kwatudore gi joloj gwenge, wasebedo kwatudore gi chiefs mantiere in the areas goeko ma issues go ntiere mondo ong'i kaka inyalo kony. To nitiere cases mosekony. Kamiyono bende lero pek ma osebedo kokale kaluwore gi chal marach mar ot mosebedo kojote kod nyithinde 6. To ne ok adak maber nikech achalo ng'ama odak e pap kaluwore gi kaka odno chalo. Kano gik e dakika ma kang'eny tatiko juma achiel toka e ofis, and then kogik Tuesday to naneno ono ka gik mabeyo timore. Apoya nono koka ng'eyo. Raymond Omolo, agoyo ne erokamano kuom gimotimona nikech kata nitiere odiochieng' moro ma koro ne gikni nyaka to koro waor lobno piny. Thuol na nindo ga yot kanyo maduong' kabisa ma piny oro. Koro kogik okinyi gimoro kar saa 3 ka koro wafundo to wayudo ka kare no wanindo kode ot. Koro security manya ntiere to nok ber ka ok Nyasaye morita. Jakombam got videos Dorcas Odero wacho ni thoth mond liete neno matek e miere kunde ma gidake kane opako mokalo chenro mar gero ne miyo ot manyien. Koro no gik sama Nyasaye oloso odiechieng' kod saa mane wayudo Raymond Omolo mochung' e gedo mar mine gi dhier mar chandruok mar nyithind kiye. Agone erokamano ahinya kanyo nyara obiro dakika matin kae to osegerne ot okelo ranyisi e gweng'wa mar Nduta. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachope giko mar weche manyien adimba nyakwara Magajwang, watudre ka ngoromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyo ni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Ang'o mamiyo wich ok diwil gi chiemo? En bedo gi mor kanyakla, hera mar adier kod ilo.